Japuonjre moro ma jahigni 4 ngima mare ni kama tek kendo yudo thieth e kar thieth ma Moi boma ma Eldoret tok roch ratiche gi nyawadgi moro ma jahigni 16 ma wachore ni bang'e nyochuoyo agoge gi kede mabith. Ifinya kidini kod ler. En gino ma otimore kar dak ma Kasore gwenge ma Baringo Central ni to en yo mane ma nyathi ma wuoyi ma jahigni 4 oroch godo ratiche e yor bembo gi nyathi machielo ma jahigni 16 makoro en achich. Watoto walikuwa wanatoka shule alafu kupika njiani akaongojea watoto nini barabarani nini mtoni aya kushik kuongojea mtu nini mtoni watoto wengine wakatoroka mtoto yangu akapeleka ya mtoto yangu ni mtoni. Nyathino wachore bende ni tok roch ratiche na en gi hinyruok mamoko kendo kore nochuo gi kede mabith. Amedungwa ya right miti hapa. Nikiona hiyo miti ni miti sharp na imeka hivi. Na hapo ameumia. Kaluwore gi jodak makanyo ma ok thuolo mokwongo matim makamano timore, wirani wuoyi ma itudo gi rocho ratich nyathino wachore ni ne orocho ratich nyathi machielo ma jahigni 5 jumbe 3 mokalo kendo weye kod hinyruok. Alipiga mtoto mwingine mpaka anawekwa miti kwa nyuma sasa. Na mtoto ni size hiyo. Anapendea watoto wadogo kinyonga kufanyia vitu mbaya. Chal makamano osechuno jonyuol ko nyithindgi skul okinyi ka okinyi. Kila mtu naenda na mtoto yake, hata yangu nikienda sanda naenda na yangu. Kwenda nyumbani naenda na yangu. Wakienda shule mimi naenda naye. Kwa sababu hakuna namna. Obila matesendo bila makabane to ochopo kanyo mako achijno kendo dayo dho jodak. Gwenge ma Kasore kod Sesia duto mayudore gwenge ma Baringo Central wachore ni gin mago machala rita oserochore kendo yande joma mine obago ng'anyo kanyo e wichal arita. Hiki chana apelekwa asinini tena asirudi juu tunaogopa vile watoto wetu wakikuja shule anaongojea njiani. Hii ndio taende mbele afungwa. Efinya Kidi, Ramogi.